mokwongo adwa nuoyo mar Siaya kama udigo nitie gwenge kata mana Siaya kende en gweng nikech Yala wagero gi gweng Yala en gweng wagero gi gweng Ukwala en gweng Bondo en gweng to gima bende nyaka wakwong wang'ego udigi bende nitie shida moro ma bende Ruto temo loso gi wach mag udigi. Yandu winjo ka jakom wacho ni nyaka ochopo kama ma koro oganda Luo wachak penjire kaka waboro gadak. Nikech higni 20-30 mabiro biro nono ka koro oganda Luo waonge kata kuonde madwa pur. Nikech wasepogo lowo duto enena kuonde dak. Koro nyaka wapenjire ni dak. Kar pogo eka achiel nyathini kacha nego mondo gedie, eka achiel nyathini kacha mondo gedie, eka bichno ubro duogo pur kuni. So emomiyo neno ka udgi koro biro kelo resruok I wachno mondo ji owogi puothe owe puothe mondo gipur kanye kama ginyalo kete cham mondo gibi gidaki udgi. Makama kaparo no kamano Twitter hangeni kika leri mar mondo mi wani ler ne nyak kika ngadi mar mondo mi wani ler ne Nyakwarom Gajuang matut. Nyakwarom Gajuang kinde mabende na michal mar fwambo na nyisi ni achiel kuom weche mabende waluwo en kotenre koda timo nonro